Ramogi ngane no kanyo kosero motsa dek gi dakika par makoro nyise nwa donjo e kidieny mar mbaka oromo. Koka mano chenro mar mbaka oromo ntiere kod kidieny ariyo mano twak e chenro mar mbaka oromo kanyakla kod chal mar fwambo. Okinyi makawuono an ka mar kelo ni chal mar fwambo ka bende twak e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono idhi kel kod nyawadwa nyadendi Joyce Oduor. Koka mano nyinga Sharon Ongao. Man kaka pile chal mar fwambo wajang'iyo ang'o matimore e gweng' ma bende intiere. Parni wadhi ng'iyo gigo ko bende timre e kor gwenge mopogore opogore kanyakla kod gigo ko bende timore e mbui marwa mar Citizen Digital App. Koka mano we wang'ini e kor gwenge ma bende intiere odiochieng' makawuono en ang'o ma bende timore okinyi makawuono. Mano kaunti ma Homa Bay kama bende okinyi makawuono joma mine mawuok e duond bura mar ODM bade ma Homa Bay odiochieng' makawuono gibiro romo mar twak e wi chal mar siasa e kaunti ma Homa Bay. Ka bende wang'eno okang' ma kama endi biro ka bende yiero ma pacho kendi ma bende ibi bag chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani ere dhi kakayo ka bende wadong' mana gi ndalo 84. Reporter marwa e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich biro bedo ka kelonwa chal makamano ma bende biro timore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono. Kopogore gi Homa Bay wadhi e kaunti machielo mano kaunti ma Kisumo. Ka intiere Kisumo in jadak e kaunti ma Kisumo. Okinyi makawuono romo mar 9 mar Afri Cities no chakra yanga ka bende romo makamano ka bende chakra yanga odiochieng' makawuono romo makamano biro dhi ayanga nyaka chieng' tarik 21 mar dweni. Wantiere gi reporters magwa mantiere e kaunti ma Kisumo ma bende biro bedo kwatwa kodgi kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Ka bende gibiro bedo ka ginyisowa gik ma bende timore e romo mar 9 mar mag Afri Cities ma bende gisani koro oseywayo nyaka jotend pinje mawuok e pinje maoko ka bende delegates moheo 10,000 igeno yanga ni biro chopo e romo makamano. Kopogore kaunti ma Kisumo wadhi e kaunti machielo mano kaunti ma Mombasa mano kaunti 001 kama bende odiochieng' makawuono jalar kom gavana ma Mombasa kod otiko mar ODM mano Abdul Somad Sharif odiochieng' makawuono ochano lando ayanga jago ma bende biro bedo katene kaka jalupne e tend kaunti ma Mombasa. Wang'a ayanga ni odiochieng' manyoro emane odiochieng' mogik ne jogo ma bende laro tend kom piny Kenya kanyakla kod governors mar mondo mi ochiw nyinge mag jolupgi. Kata kamano jalnero malaro kom governor e kaunti ma Mombasa mano Abdul Somad Sharif Nasir odiochieng' makawuono igeno ni biro chiwo nying makamano. Wantiere gi reporter mar kaunti ma Mombasa Joja Oko biro bedo ka kelonwa chala makamano. Kopogore gi Mombasa wadhi e kaunti machielo mano kaunti ma Migori ka bende governor ma Migori mano Okoth Obado nena achiel kuom jogweko ma bende noyier kaka coordinator mar duond bura mar UDA e gwenge mag Nyanza. Koro jotelo mopogore opogore bende osebedo ka wuok oko mar chiwo pachgi e wi okang' makamano. Ntiere moko masiro bende ntiere moko makwedo bende parni governor ma Migori Okoth Obado ok en kende ma bende nogwele gi duond bura mar UDA mano mar tayo chenro magi e gwenge mag Nyanza. Ntiere mamoko kaka jotelo mamoko kaka Eliud Owalo, wantiere gi Silvanus Osoro kanyakla gi Vincent Kemosi mago jogwek ma bende noyier kod kweth mar Kenya Kwanza mar tayo chenro magi e gwenge mag Nyanza. Kopogore kaunti ma Migori Ramogi wane ni Citizen Digital wantiere gi ang'o. Parni mbui makama endi mana kaka pile walando ni kintere gi simu manyasani inyalo yudo mbui makamano e Play Store mari mar mondo mi ibeda kicha kaluwore gi weche matimore. E mbui mar Citizen okinyi makawuono gin mana weche mag siasa ma bende pod mienjo e kor gwenge mopogore opogore. Tipo ma bende neno kaendi maendi en senator Tharaka Nithi manero Migosi Kindiki ma bende gisani eri koro nosewuok oko ayanga ka bende wacho ni pod entiere e kweth mar Kenya Kwanza kata doko ni nokoyiere kaka jalup jatend William Ruto manero okang' ma bende William Ruto sero godo ombulu mar manyo
thuolo mar tayo piny Kenya. Kokamano Kithure Kindiki bende koro osewuok oko mana kaka ineno, ka bende owacho ni obiro mana wuok e weche mag siasa kuom sani, ka bende odhi e yueyo matin, wang'ni ok ochung' e kom moro amora. Koro nowuok oko odiochieng' manyoro, ka bende owacho ni obiro bedo kosiro kweth mar Kenya Kwanza kaluwore gi chenro magi mar laro komb tend piny Kenya. Kata kamano en owuon to oonge e weche mag siasa, kata kamano ok olar kom moro amora gi sani. Yaw Citizen Digital app mari mar mondo mi isom matut kaluwore gi wach makamano. Kopogre gi manya kwa Ramogi Ajwang' bende waneno ni en ang'o matimore kanyo. Mana kaka ineno odiochieng' manyoro, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, mano kweth mar Azimio, noyiero Martha Karua ma bende gisani eri koro biro bedo jalupo ogai mar ODM e seche ma bende gintiere gi gombo mar ringo kata mana yudo kom mar tend piny Kenya. Koro Martha Karua bende noloso kanineno Citizen TV, mano TV wa mar Citizen, kata mano mar Ramogi otieno manyoro, ne ineno Martha Karua kanaloso, ka bende ni dayo dhoge kanyo gi Vono Kwara, ka bende nowacho ni sa koro osechopo mar piny Kenya bedo gi miyo ma bende tae. Koro Martha Karua mano bende mineno sigande bende nwasenyisi kata mne wechewa manyien gi sani. Martha Karua ni bende iluongo gi dho ngere kaka Iron Lady, ipime gi chuma. Koro en miyo mantiere gi oteku mathoth. Koro inyalo somo moko kuom sigana ma bende nondiki. Wang'eni Martha Karua bende osebedo jaod bura. Wang'eni Martha Karua bende nobedo kata nolaro komb tend piny Kenya e higa mar 2013. Gi mamoko ibiro neno kanyo mar mondo mi isom. Kopogre gi mano, pod joma mine mantiere weche mag siasa gin ang'o ma bende giwacho. Tok mana piny Kenya kende, kata mana pinje mantiere pinje kaka mag Europe, joma mine pod nitiere e telo e lemo mopogore opogore. Mana kwa nyalo ng'iyo moko kuom joma mine ma bende nitiere e telo makamano. E piny mar Denmark nitiere miyo ma bende nagi yiero kaka Prime Minister margi mokwongo, mong'ere gi nying mar Helle Thorning, ma bende notayo pinyno ero kuom thuolo mar higa, mano higa chakre higa mar 2011 nyaka higa mar 2015. Mamoro bende iluongo kanyo ni Elizabeth Bona, miyo mantiere gi higni 61, ma bende no oluongi kata mana en ma bende noyiere kaka Prime Minister mokwongo mar piny France, mano chieng' wuok tich mar jumani. Kata kamano bedo miyo mar ariyo mar tayo piny mar France e thuolo makamano. Mamoko ntiere piny kaka Denmark, Estonia, mana kaka ing'iyo pinje mamoko mantiere Europe, wantiere gi Finland, piny Greece, piny Hungary, piny Lithuania, Slovakia gi mamoko. Sweden bende ni kacha ni piny kanyo. Isomo moko kuom miyo ma bende noyier e rang'iny mopogore opogore mag tele. Piny Kenya bende koro waneno Martha Karua ma bende koro noloso historia odiochieng' manyoro, ka bende nogwele kaka achiel kuom jago ma bende noluong kaka jalup jatend piny Kenya ma bende giringo ng'wech makamano. Koro manumo gi motuo wabro ng'eyo tok yiero maduong'. Kopogre gi mano bende mine podi mantiere kaunti ma Nakuru. Wang'e seneta ma Nakuru mong'ere kaka Susan Kihika bende gisani koro ntiere gi gombo mar laro komb gavana e kaunti ma Nakuru. Odiochieng' manyoro koro nokawo jal mong'ere kaka David Connes ma bende koro biro bedo jalupne. Maendi mineno kanyo mane tipo mar David Connes. Kata kamano odiochieng' manyoro bende governors mopogore opogore bende nochiwo nyinge mag jolupgi. Bende wang'ene chenro mar mbaka oromo twak ma bende ibita kod nyadendi Joyce Oduor. Wabiro ng'eyo mana moko kuom jolup governors kata mana mine ma bende osechung' e lemo mopogore opogore mar ringo e kombe. Mano e nyim yiero maduong' mabiro ma bende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8. Kopogre gi mano dhi kaunti ma Nakuru. Kapodon mane kaunti ma Nakuru, nitiere jogo eko mantiere koda kit chwech mopogore opogore. Nitiere jago moro e kaunti ma Nakuru, ma endie tipo mare ma bende ineno kanyo. Entiere gi lith lwedo maromo 12. Lith lwedo mentiere godo kata bende nitiere gi lith lwedo 12. Osebedo kotiyo godo e yo makare. Jal iluongo ni James Kamau. Owuok Karusha location mantiere Dundori Ward, Bahati, mane kaunti ma Nakuru. Entiere gi lith lwedo madirom 12, ma bende osebedo kotiyo godo tich milongo gi dho ngere ni massage, tij ruecho. Kata mana
osebedo korwecho maendi bende e orak mabende osebedo kotimo mabende oyudo godo yuto mare ma pile pile. Mano ne ntiere kidieny mar Wananchi reporting kaponi intiere kod wach moro amora mabende tuche koro gweng' mabende intiere, inyalo ndiko wach makamano to ioro ne Citizen Digital to gibiro keto kasto gichuli omenda. Kopogre gi mano weche matimre e pinje maoko, bende gisani koro jatend piny mar Amerika mano Joe Biden bende gisani eri koro nokawo jolweny moko otero e piny noero mar Somalia. Okang' makama indi opogore gi mane en jatend piny machon mar Amerika mano Donald Trump mabende nogolo jolweny madirom 700 mantiere e piny Somalia. Kata kamano ka nosegologi koro gisani koro masani mano Joe Biden koro notero jolweny makamano kendo e piny mar Somalia. Ka bende gikonyo piny mar Somalia e kedo kod jomaundu mago mong'ere kaka Al-Shabaab. Koro mang'eny nyalo mana ng'iyo kanyo kia mbui mari mar Citizen Digital. Kopogre gi mano bende nitiere wach moro mabende nek moro mar japuonjre mar Kenya Institute of Mass Communication. Achich mar 4 nomaki. Achich mar 4 mineno kaendi mana kwa nyalo nene. Mendi achich mar 4 mong'ere gi nying mar Isaac Kariuki Kibui, jago mantiere kod higni 22. Mabende gisani koro nena achich mar 4 mabende imako kaluwore gi tho mar nyadendi Purity Wangeshi, japuonjre mabende osebedo ka somo e skund tiegruok mar Kenya Institute of Mass Communication. Wangeshi nonegi gi ji 4 mineno kanyo, kata mana likore ji 4 mabende osebak gi sani. Ka bende tho mare noyude chieng' tich abich ka nowuok e skul ka bende nodhi limo osiepne mawuoyi mantiere e kaunti ma Kiambu kumong'ere gweng' mong'ere kaka Kiriyiti. Kata kamano chieng' ngeso mar juma mokalo ringre mare noyudi kowiti e geng' apaya. Koro gisani koro obila osemako ji 4 ka bende 3 mabende nomaki machon gin Flex VDJ, ntiere Kanaya Kamau, Brendan Mushiri mabende gisani bende nomak gi chieng' Jumapil mar juma mokalo. Pod ogeng'negi e steshend obila kuom thuolo mar ndalo 14 ka bende pod itimonegi nonro makoni kod kocha mar rango ponono ni pachgi ler kata oyo. Kopogre gi mano bende Azimio la Umoja bende noyudore e kama tek matamre gi nono ka koro ma band mineno ka en band mar piny Kenya mong'ere kaka Sauti Sol. Sauti Sol bende gisani koro osilieko ni gidhi donjo ne kweth mar Azimio. Gidonjo negi kaluwore gi okang' mabende kweth makamano notiyo gi thum margi. Achiel kuom thum mabende gisebedo ka gigoyo odiochieng' manyoro ne gitiyo gi thum makamano e romo mabende nagitime ka romo mar KICC. Koro Sauti Sol seyo kweth mar Azimio la Umoja ne gitiyo gi wer makamano ka bende na ok ginyisogi. Koro gidonjo negi gi weche mong'ere gi dhongere kaka copyright. Mineno ka e barua mabende Sauti Sol nondiko ne kweth mar Azimio. Ntiere weche mathoth mantiere kanyo, weche mag infringement, copyright mabende koro giseyo godo kweth mar Azimio la Umoja kalore gi okang' mabende nagikawo. Ka intiere gi mbui mar Twitter mana kaka ineno, maendi e wer mabende okadakran ni watuge nikech wambende ginyalo mana donjonwa ni watugo wendegi e TV mar Ramogi. Aoyaye, koka mano kinyalo yawo mbui ni mar Twitter ibiro neno wer mabende nagitiyo godo seche mabende koro kweth mar Azimio na yango Martha Karua kaka jalup Ogai mar ODM. Kopogre gi mano weche matimre mbui mar Twitter okinyi makawuono. Okinyi makawuono Raila's running mate pod trend kanyo, dichi manyoro nwaneno kanyo kano yiero Martha Karua kaka jalup mare. Koro magi pod gin tweets mathoth, nyalo mana donjo kanyo mar mondo misom. Nyinge mathoth bende osechuognegi nyinge Martha Karua, Karua Raila nyinge mathoth osechuognegi kanyo, idonjo mbui ni mar Twitter mar mondo mine. Nitiere gima chak trend kanyo kata maendi mana wach Arsenal gi Newcastle. Otieno manyoro bende nwang'e ni Newcastle nochwado ng'ato gonde 2-0. Arsenal lakini odiochieng' makawuono gidhi keto wigi kanyo. Pod maendi e wach ma trend. Newcastle pod trend kanyo bang' kana gisechwado Arsenal gonde 2-0. Tuke mabende notugi otieno manyoro. Gonde 2 mabende nologi Newcastle nologi jatugo Ben White e dakika mar 55 kanyo kanyakla gi Bruno e dakika mar 80.
85. Koko manya kwa Ramogi Gekanye makilowa e giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamanya kwa Ramogi tuak e chal mar tuak e chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime ka bende kase kauyo matina nyawado Joyce Duor dhi duogo kod tuak e tuak mar mbaka oromo. Koko kamano kik dhi mabor, kete mana e TV mar Ramogi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100